Sa adek mar otieno chenro en maroi morenya kwaramo giro kamano kuom kete e Ramogi TV. Wantiere kod mathoth ma waikoni e chenro ni, wantiere kod weche motenore kod siasa. Duond bura mar ODM pod nitiere pogruok ahinya to weche ma otenore kod jogo ma wacho ni gin jo Linda Ground gi jogo ma Linda Mwananchi, kendo kweth ariyo gi odiochieng' makiny biro bedo ka gintie kod romo ma opogore odiochieng' ma kawuono. Ogai mar ODM manoburo gi ngao loso kaachiel kod kweth mabende gin jo ODM kata kamano gibalo gini bende gi yango duond. Gan gi weche motenore kod somo kaachiel kod weche motenore kod mama Aida Odinga bende ne ogo kogono odiochieng' ma kawuono kaluwore kod gwelo mane omiye kod jatend piny Kenya William Ruto. Otenore kod mopogore kod mano, wantiere kod sigana kare mar ariyo ma otenore kod General Opande. Ing'e marom nadi Walter Nyambaga miyo tielo mar ariyo bang' mar sigana machal kamano kaachiel kod kabende yango tim mar Gor Mahia Queens. Obedo kwa loso kaendi kod kocha mar Gor Mahia Queens kaachiel kod mokum jotugo manwa loso godo e dier jumani mondo mi ginyiswa ni to chal nadi bende ng'eyo tim machal kama ende. Omiyo intiere kama kare otieno masani magi weche ma omiyo pek. Those who thought that we are not going to demand for deputy president, that is one of them. So whether it is disturbing some people, that is not really our worry. Ogai mar ODM Oburu Oginga omako ni ODM geto kom ma jalup jatend piny e winjruok gi UDA motelo ne yiero mabiro. But I want to assure everybody that the plans for the rally in Kakamega are complete, and teams arriving today and tomorrow. Siasa magodi mobalo gi duond bura no ramo ni romo magi chano timo kiny Kakamega biro dhi nyime kada bed ni ibwogogi. Gimokwongo mana dwaro to nyaka wadwaro ang'owa kuma askeche ma Kenya gi eki mano negie kuma gintiere nyaka wadwagol ringregi mondo waduok Kenya. Wakelo ni tielo mar ariyo ma sigand jamadar Daniel Opande mane otelo ne kelo kwe e piny Sierra Leone. Nyakwaramogi nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Liz Otieno. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Ka wachako gi weche mag siasa. Ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga omako ni duond bura mar ODM dwaro lemo ma jalup jatend piny Kenya e winjruok kod UDA motelo ne yiero maduong' mar higa manyien. Kanotwa kod MCS e kaunti ma Siaya, Oburu okwayo johera mag ODM mondo kiny oyore nyasi motese ni Linda Ground e boma ma Siaya kaka achiel kuom yore mag teko duond burano. Steve Biko miyo mathoth. Kata odoko ni chung' margi mar dwaro lemo mar jalup jatend piny e yiero mabiro osebedo kanyuolo paro mopogore ahinya to kowuok kuom josiasa man machiegni gi jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga omedo jig chung' mare ni lemono en achiel kuom gigo magigeto e kinde ma ODM ikore mar chako twak gi UDA motelo ne yiero mabiro. We are not going to leave anything out. Those who thought that we are not going to demand for deputy president, that is one of them. We must demand because it is not the only issue, but it is one of them. So whether it is disturbing some people or it is catching them on the wrong side, that is not really our worry. Kane oloso bang' romo gi MCS mag kaunti ma Siaya e laro mar od burano, Oburu nokwedo kweth mar josiasa mag ODM mobalo gi tende kowacho ni kuku mar duond burano noyiere yo makare kendo en kod thoche mar tayo ODM. Kane gimiya tich ne gimiya power, gimiya power. Bas kanyocha ne gimiya nyocha gimiya magi miya machamo nyaka muma. Kasechamo muma mar ofis to kendo nyithindo moko nitie matindo mochikre koni gi koni. Dogo dhi wuoka ni to wacho no Oburu Oginga ok en jatelo moyier ka. Ndeno jatelo no nokwayo josiasa mag ODM mondo wuok kod duol achiel kendo keto maino margi e tego duond burano
e kor gwenge mar miyo gi teko mar donje twak ka gitegno. Wadwani wabende wamed bedo motegno kaka chama. Wamed bedo motegno kaka chama, to medo bedo motegno kaka chama en medo numbers. Mondo wamene ni jowa mosekawo kipande odogo kawo nyaka membership mar party. Membership mar party joma jenzi to ng'e kaka itimo. En gima itimo nono mabe onge gima ichule. To dwani mondo wamede mondo namba wa obed maduong'. Makata ka waloso gi piny mangima. Korka kore, spika mar od bura ma Siaya, Jojo Kode, nonyiso chung' margi kaka od bura ma Siaya mar siro Dr. Buru kaka ogai mar duond bura mar ODM kendo bugo tiende. Magi bire kinde ma duond burano ikore ne romo mar adhai motisen Linda Ground e chuny boma ma Siaya odiochieng' makiny. Sir Daktari makore en party leader ok makojolo to mobete kom gi kukune te. Wasire nikech jatelo koyier to ka jodala gi osire motegno to ka kore noko kacha wuoyo kod ji to ji oluore. Ng'enyne jatelo ma tiende ok obug motegno mareprep kata koloso gi ji to ji ochaye kucha. Kendo koro wadwani mondo kiny wakwajo piny mondo ji ochopie e budhone kar rombgi ma ng'ato kik dong' chien ma ng'ato ok ochopo e bura. Kiny ng'ama odong' to chi ong'ong'o. Waluongo jotelo mang'eny. Jotelo kiny nobi kaeri mopong'. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Pod wantiere weche mag ODM. Moko kuom jod bura mag ODM okoni kinde ma duond burano biro dhi e twak gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mar higa ma 2027. Lemo mopogore ma sani ODM omako e sirikal ma Manywanda kod mamoko ma oganda luo ma gimako ok gibidwa ni mondo mi omul. Ka gidwaro margi en ne omed gi lemo mamoko e sirikal mabiro ka giwacho magi ka jigoro mingere migawo mar rito electorate mondo molo dok ne chenro mag dongruok ma piny owacho malo chwale counties makaluo. Okon jatend piny Kenya William Ruto idhi yiere telo mar ariyo nikech tije. Jod bura mag ODM go kamotingo jod bura manyando Jared Okelo kod nyawadgi malego Songa Samuel Atande okoni kinde maduond bura mar ODM biro dhi mesa mar twak gi jatend piny Kenya William Ruto motelo ne yiero mabiro. Dwaro margi en ni oriti lemo mopogore masane duond bura mar ODM mamake sirikal mar Manywanda korka gibiro manyo lemo mamake sirikal kane gilose nyasi mariko e gweng' makanye pire ka chud bura makarachuonyo ne gikoni lemo mag duond bura mar ODM gi sani e sirikal kod lemo mamako madito mamaki kod oganda luo e sirikal gibiro dwaro ni odong'negi ka gimanyo lemo mamoko e sirikal ma gikoni dhi chuogi duond bura mar ODM kod mano mar UDA. We are not negotiating about who will then become the minister in charge of treasury. We are not talking about the one in charge of energy. We are not talking about the PS in charge of security. We are not talking about the Attorney General. Those we already have. So we are requesting Ruto to add us more over and above what we already have. So winjruok mwadhiye kod UDA and to, first of all, to preserve gik mawango already. Achiel kuom gik mawango en PS ni. Wawinjore ni kaka oganda luo wan gi PS ni nyise miwa to sirikal dhi mbele. Koro wakwayi ni koro PS ni en kikimule to mbadi be kikimutu melibe kaka jakompensa kikimule. Mano ni negotiation mwadhi timo, ok en negotiation madhaw. Jod bura ma Oriri mak Nyamita gi nyawadgi makarachuonyo Dipo Kuome mabende loso kinde nyasi marikono ne okoni kaka duond bura mar ODM giseng'ado masiro lwedo jatend piny William Ruto e yiero mabiro kama ne gikwayo makruok kanyakla e duond bura mar ODM motelo ne yiero mabiro. If it makes sense to appoint Makamu as his running mate, I'm sure he will do it. If it makes sense for him to appoint his daughter as his running mate, and that is going to ensure that he becomes president, I'm sure he will do it. From where he sits, he knows the right combination that will ensure that is there. Akwa nyuki mawatim, kikwa ye mudu ODM obare. Kama diyo mudu wagone president kura, masye amba wachoni wadigone. To okowi jo wadine kikura boroma kideng nikechwa barore. Tuamie kura, tuamie baro ganda wate.
ka jagoro mongirore e bad migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne odok ne chenro mag dongruok mopogore masani piny owacho mamalo time counties ma Kaluo mane okone gata bero ngima jopiny kama ne okone jatend piny William Ruto idok yiere tielo mar ariyo komeno nikech dongruok mopogore ma osebedo kotime pacho ka. Thoth jothurwa ne ogone Raila Odinga kura, but kuom hero mar Nyasaye en ema nobedo president. To nyaka nobed president ei dalawa ka, ei thurwa ka, ei Kenya mangima osedhi kodwa maber. And wanyalo kwano gik mang'eny. Homa Bay kaendi nderni migero kawuono gin a total of 400 kilometers. Gima pok notimore nyaka ne chwe piny. Ka higa manyien ochopo, wadwoko President William Ruto. Onego bed ni wan kwabiro ka tuhombo ni un jo Kisumo. Kudo Kisumo to make sure ni William Ruto yudo to tam. Uwinja? William Ruto ni ng'ama waseng'eyo gi PS ni waseng'eyo many years. He's a very good man. Ong'eyo ni wan jodalagi kaka joluo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi weche mag jotelo mobalo kod ODM. Jotend ODM mobalo kamoting'o James Orengo kod nyawadgi ma en jalupo gai mar ODM Godfrey Osotsi onyiso johera gini romo mar Linda Mwananchi ma kiny timore Kakamega biro timore kaka ne ochan maonge ng'ikruok moro amora. Kabiro ni chenro mag buogo rocho romono oseneno man kaka ripota malo Millicent Adhiambo lero. Jotelo go yango ni chik oyie ne ja Kenya moro amora mar bago romo mar kwe ko jo oganda mondo kiny uogoko oyuor romono kar rombgi. Kane giloso kod ute fwambo dhembo makawuono e kaunti ma Kisumu, tok lori margi mar Linda Mwananchi mane dhi Kakamega monji motelo ni romo margi odiochieng' makiny jotelogo oyango ni kata buoge manade to romono kiny ne bed maratipo moheo romo duto te mosetimore. We have actually witnessed places where people are being paid, people are being mobilized to come and interfere with the rally tomorrow. Already one of our trucks which was heading towards Kakamega was hit earlier in the day. But I want to assure everybody that the plans for the rally in Kakamega are complete. This thing is, no force on earth is going to stand on our way. So rest assured that with their machinations, this meeting is going to take place. Kanyo medoloso, Governor James Orengo, ogolo siem mager, kalure gi okang' mosemienjo, mar temo ketho romono, kowacho, ni mano duoko Kenya chien, e kinde kedo ne demokrasia mar multi-party. Now, you know that at the very beginning when we were fighting for multi-party democracy, the state resorted to thuggery. You have seen at one time there was even an incident when Reverend Joya was beaten up in front of the Old Saints Cathedral, in front of that church. And the state now is resorting to those measures, which is very unfortunate. Orengo bende otielo ni ponono kiny gimoro otimogi kata joheragi to gibiro mako bura ne piny owacho wach mane osir kod nyawadgi Godfrey Osotsi. We stand really firm in what we are doing, and we are going to continue with these rallies. Kakamega is going to be a game changer, and I want to remind those in government, if anything happens to any one of us or to those who attend that rally in Kakamega, we will hold the head of state responsible. If anything happens in Kakamega tomorrow, we will lay the blame to the following individuals: President William Ruto, Governor Fernandez Baraza, and PS Raymond Omolo as the main conspirators in this scheme. Senator Osotsi bende ne okone jatend piny William Ruto mondo omigi thuolo mar timo rombegi mag Linda Mwananchi kod kwe, kowacho ni jakenya moro amora chiko yiene mar bago rombe makamago. President William Ruto, if you have done good things for this country, you have nothing to fear. But if you are going to stop our rally, then I want to assure you that you will be actually
beginning the process to destroy this country by not allowing democracy to thrive. Jotelogo otieko kalero ni okang' mar temo bwogogi ok binyago lemo kalure ni rombe mag linda mwananchi en mar kedo ne dwach jopiny. We want to have a peaceful rally. They have had their rally before in Kakamega. We saw the Linda ground holding a rally at Golf Hotel in Kakamega, and no one stopped them. So we don't expect them to come and disrupt our rally because we are doing it in peace. I think my political character is out there. I cannot be intimidated. I go by what is right for the people. Those that are talking to you, including the member of parliament you're talking about, their pockets are full. That is the only thing that is driving them. But we stand for the people. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawere gi weche mag siasa jambetre mowal ma piny Kenya e riwruok ma piny mangima weche mag alwora. Mama Aida Odinga nyiso od burano ikore kendo en kod lony gi chia madwarore matero ne Kenya e galamoro mar piny mangima weche mag alwora. Mama Aida ma en min od Prime Minister machon ma Kenya Mosindore Ramogi Odinga opako jatend piny Kenya William Ruto kuom gwele lemo makamano ka osingo ni lony mare e weche motenore kod alwora kaka director e kambi mar loso gas mar Spectra International kod chenro mag weche mag ber alwora e kinde mokalo miye thuolo maber ne lemo makamano. Chris Owino noyuoro kendo miyo waler. Okinyi mang'ich e alwora mar od bura machon mong'ere kaka mini chambers, nyamburko marachar, rangi manyiso chakruok manyien. Dr. Aida Betty Odinga ochopo mar nyiso twang' mare. Gichia mor kod nyadhi, Mama Aida Odinga onyono mos kotene kod jo od bura nyaka e mesa maduong' mar pimo ratil e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche ma oko e bwo telo mar jo od bura Mabel Gut Nelson Kwech mar duoko penjo. I, Aida Betty Odinga, do swear that kata odoko ni komno osebedo maliet ne jotelo mamoko e kinde mokalo. Mama Aida obete komno gi chia kendo nyiso kweth mar Nelson Kwech ni ng'ute oromo jok kendo odhi fwadho bendera mar piny Kenya e galamoro mar piny mangima e weche mag alwora ma onge luoro moro amora. Service to one's country is the highest calling any patriot can answer. I'm equally prepared to answer that same call and committed to safeguard the environment sustainability upon which the future depends. Mama Aida olero ni oken wendo gi weche mag rito alwora kalore ni osebedo ka otelo ne weche mag bero alwora kitiyo kod teko maler kokalo elemo mare ka director e kambi loso gas mar East Africa Spectra. I believe that this is a critical moment when we are presented with an opportunity to shape our environmental future. And if approved by this esteemed committee, I intend to do my level best to help stop killing our planet. I will pursue every specific and set priorities. Dr. Aida mabende en japuonj machon mar somo mar geography e skund sekondar ma Kenya High wacho ni tudruok mare kod jokedo ni alwora madongo e piny mangima kaka mosenindo Profesa Wangari Maathai e kinde mokalo miye lony kod mijing'o e telo ne Kenya e riwruok mar UNED. I have been involved in several environmentally sustainable initiatives, including collaborating with the late Noble Lorraine Wangari Maathai and her Green Belt movement, and advocacy for such as tree planting. Ne ogoyo erokamano jatend piny William Ruto kuom yelemo makamano okang' ma owacho en dhialo wakeni duto e piny mangima ma osebedo opara manyime e kelo lokruok e ngima dhano. I thank His Excellency, the President, William Samoei Ruto, for the trust he has placed in me by nominating me to serve our nation in this important global diplomatic role. I'm also thankful to supporters
and messages of goodwill, plus all the advice I've received from my friends, colleagues, and Kenyans. Mama Aida ma en min od Prime Minister machon Mosin Raila Amolo Odinga odhialo Raila kuom bedo siro mongirore e ngimane. Poni opodhe kod jo od bura, Mama Aida dhi kawo kar jo od bura machon ma Budalangi Ababu Namwamba mane ogwel ka jambetri mar piny Kenya e piny Uganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadonje weche mag somo paro mopogore opogore medo nyuolore ewi chik mar piny owacho mar nono skunde manouso uniforms ne jopuonjre mag senior. Ataro mar chik riwruok mar jopuonj KUPPET lero ni onge skul moro amora ma chiwo ga orak mar uso lewni ne kembe matwengo, kowacho ni apedha ma kamano ok bi nyago olemo. Simfros Okinda miyo ler. Mandara abiriyo to iloro thuolo manochiw ne jotend skunde mag senior kod duol marango kaka kembe mag sirikal tayo chenro mag nyiewo mwandu mag sirikal. Tend jopuonj mar KUPPET bade ma Kisumu owuok oko mar dok ne jopuonj ewi wach mar nyiewo uniforms e skunde. Koloso kod Ramogi TV, jagoro mar KUPPET bade ma Kisumu George Osura okodo sirikal ewi wach makamano, kolero ni onge skul moro amora mibiro yude apedhano, kaloro ni jopuonj duto luwo chik mayango ni onge uniforms miuso e skunde. The procurement watchdog could be doing auditing, which is not bad. To anyisi kawuono ni onge skul manotimo tendering. Mati ni onge skul midhi yudo supplier mar uniform. Nikech national school gi extra county schools, nyithindo are far-flung corners mag this country. You can imagine over a school like Kisumu Girls, to nyathi oa Mombasa. Kindiko ne barua kenen long marateng, or skirt marateng. You can imagine shades marateng kaka chalo. Gingeny. Kure momiyo samoro yudo ka principals miyo nyithindo direction. Ni yawa janyuol kidwaro uniform to dhi e Blackberry mondo idhi ng'iewe uniform. Mano ok oulo ni oloso deal ne moro kanyo. Osure olero ni migawo mar somo nyaka ler bende korka korgi e wachni kaloro ni gine magi puodho bok ma skunde ndiko mar luongo jopuonjre e skundegi. It is the Ministry of Education ema approve all the admission letters ka jo NEC osetiyo gi results manyiso nyathi onego bed placed e school A, school B kata school C. To kapok gi approve admission letters gi bedo uploaded mondo mi Ministry of Education officials onegi matieni ka nitie wach to nego bedi ni gisewacho ne principals so that corrections are done. Kao kamano jatend jopuonj ne ogolo paro ne sirikal mondo manyore maneno ni nengo uniforms odok piny mondo jonyuol oyud yot e puonjo nyithindegi. Tax odhi malo e gik machalo uniform go. Koro ka sirikal dwa bedo honest kendo dwa konyo jopiny, to gimonego gikwong gitim maduong' en ni giket gik machalo material miloso go uniform gi gik ma nyithindo tiyogo kata mana school obed tax free. Ka gitimo mano kendo ageno ni Mbadi the CS is listening and is getting what I'm saying. If they can reduce the tax on the materials which are being used in school and even any other thing which is being used in school, then automatically education will become slightly cheaper. E oboke mbui margi mar tarik 5 dweni, duol mar Public Procurement Regulation Authority nochiko tend skunde mag C1 kod extra county mondo yang suppliers mag uniforms lony magin godo kod chenro manotigo de chiwone gi orak nyaka ranyisi mag chudo ne wego orak go. E kinde apedha makamano, duol no chano mar ora pisas mag skunde mag sirikal mano no bok motenore kod orak makamago dadho joma nomiyo orak kod apisas mamoko mitudo gi nyiepo mag uniforms e skunde. Obok makamago onego ketie mbui mar duol mar The Public Procurement Information Portal kochopo tarik 27 mar dweni mar yango achudhe machamo omenda ming'ade wi pes uniforms gima miyo uniform miuso e skunde nengo gi ong'awre. Ka jopuonj morem timo kamano koro golnegi siem mar kum. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda kuom report ma chal kamano. Wakao yueyo wa mokwongo nyaka Ramogi kik dhi mabor kwa duogo wadonje kidieny mar ariyo kama wabiro kelo ni sigana mar General Opande. Kare mar ariyo Michael no kod Walter Nyambago miyo kik dhi mabor tok yueyo machuok sigana dhi nyime. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabalakwase Jambu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto lingti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yo nero ma adipa. Machiegni nyakoro mogiro kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en maro imore kidieny mar ariyo. Wadwa ni mondo mikoro wagomba ka kendo yud sigana mabiro ng'isi ni gin kane. Juma mokalo ne wachako mi sigana jalweny mar Umamano sedhi rutaya Jamadar Ismael Daniel Opande ne otelo ne jolweny 10,017 mane wuok kode pacho ka kodhi manyo godo kwe e pinje mag Sierra Leone, Liberia, Mozambique e kind pinje mamoko. Ita chendo ni Walter Nyambaga dhi nyime kod sigana ni kare mar ariyo owinjane. Okoni lodho oko gige lweny kuom jonjore go ne ok yot, kata kamano nyaguok mohero chogo maleny wie ok wil kod tago mochieme. Duto ma nadhi e wach mar peacekeeping wagolo SLA e lwet jok ma ok onego bed gi SLA matiende ni rebels. Namibia watimo kamano, Mozambique watimo kamano, Sierra Leone watimo kamano, Liberia watimo kamano, nikech pinje ma nigi tabu kamano ibiro yudo ni bunde gik ma inyo godo jigi ni e lwet ng'ata raia kata jok maluongore ni rebel. E kindego Jamadar koni chunye ne mor mokalo koneno ka nyithindo dok e sikul e kendo kwe bende duoge pinje mane kwe orochore. Kane ndalo chopo makoro wasegolo gi lweny gi duto kendo skunde osechakore dhi nyime, chunya ne bedo mamor kabisa, kata sani endi chunya mor kabisa. Kata kamano midhiero moro ne oyudore e kinde kolo oko bunde kuom jonjore go ne mar chudo ne odeko kawuok e riwruok mag piny mangima UN gino mane Jamadar odargo gi jok mane owinjore otim chudo go. Nigi yo magi gineno godo ka piny ma ni tabu kaka Sierra Leone duong' ne tabu ma gin godo to ginyalo biro gi wach gi orowa mondo wadhi wang'i watim ang'owa wang'i piny waneni to ka endi tich ma omiyo waniendi askari
miadi kata eluf adi mabiro dwarore. Always ok gimi kaka idwaro. Okoni kotudore kod kwe mane giketo e piny Liberia. E pinyno ne otimo yiero mane omiyo miyo mokwongo e Afrika Mama Ellen Johnson noyudo thuolo mar loch. Bang' kane wase golo silaha e lwet jok mane ok onego bed gi silaha kendo piny koro kwe, jo United Nations gi jo piny mane watiye ne owinjore niya koro gibiro bedo gi yiero mar sirikal or mar parliamentary yiero, to wan kaka jolweny wa make sure ni piny okwe. Jamadar opande paro kane oket jatend kweth mobalo more piny Sierra Leone, Zambia, Nigeria to kod pinje mamoko mondo mi ochiw ringre mag jolweny mag Kenya ma bende ne ginego e kinde mane pok gichopo e pinjego mondo duog pacho ka e ikogi kaka chik dwaro. Kapok adhi Sierra Leone askeche ma Kenya ne jok maricho ogo risasi monego ne koro an kadhi abed jatelo mar United Nations peacekeeping force. Gimokwongo mana dwaro to nyaka wadwaro ang'owa kuma askeche ma Kenya gi eki mano negie kuma gintiere nyaka wadwagol ringregi mondo waduog Kenya. Opande koni gima ne kelo lweny en mudhi to kod mauta kanyakla kod mula ahinya to moyudore pinjego ka onge kod telo maber. Ni mo manie piny gold manie piny ema kelo koko e piny, to ok mago kende. Telo maber e piny, telo maber e piny. Ka telo maber e piny en telo maber, weche makelo koko goeko nyalo bedo matin. Opande koni onge chieng' mane omanore kod mus dola e kata bam gweno e kinde mane omanyo kwe e kata sama orado kod kweth mag njore. Kaka an awuon ok anyal bedo ng'at achiel ni an bende ago bunde to kendo an me ema dwaro gine akelo kwe winjruok mar jok maricho to gi jok mabeyo. Emomiyo an kata chieng' achiel ok ating'o bunde e lweta, an awuotho magi mkwajo. Ka ok inyal nego rech to rite mane wi mesa. Jolweny bende neno pi wengegi tek. Iwacho ni jalweny neno pi wang'e tek. Gini en gadieri? En adier. Ok owinjo bed ni nyiso pi wang'i? No. Kinyiso pi wang'i mokwongo ibiro askari ma in godo moluori gieki gin gibiro bedo nani kine miluor in jatelo in miluor. Mor mar jalweny en fwadho bendera mar pinye kubiedo e lwasi. Ing'eni jalweny bandera mar piny owacho ni bandera mar piny ema timo ang'owa, gima nyako tim nade oriti. Ismail Daniel Opande wacho ni kata obedo ni kor piny ne oluore kamano, familia mare ne ogene kendo ne sire. Unfortunately, babana onena matin ahinya ka an jalweny man ka kuka achako donjo. Mama na bende kamanero. Ng'apo onena malong'o ka tie lweny nen jaoda ma koro nosenindo sadiendi to nong'eyo malong'o. Jaoda ne wacho niya ni chuora niendi ne onyuomo ang'owa tij lweny, koro ang'iyo mage gik mang'iyo kendo an ga gi forest. Aneno pichni nitie ka. Jo United Nations kanyo. Yes. Mago contingents mane ne a command.
Defense Forces of Ireland. Yeah, jo Ireland bende ne anga a whole battalion mar jo Ireland ma command bende Liberia. Mandi to chalo India koso. Ma ndio India. Ma ndi Ukraine. Ineno ma we angisi ma. Yes. Ineno ma no miage ngawa Lieutenant General Martin Agwai. Kendo obedo the Chief of Defense Staff mar Nigeria banko use tio eboya. Nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigana machal kamano. En adier ni thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo. Aneno ka dieri duogo ka okanda no rumo. Erokamano kuom gombaka kod General Opande, kendo sigana nochako mi juma mokadho. Ne en jalweny marahuma mane osedhi rutaya, Jamadar Ismail Daniel Opande, kendo ne otelo ne jolweny ma ok tin ne 17,000. Ok mana mar Kenya ka kende kaka Walter Nyambago nyisi. Ne gimanyo kwe piny ma Sierra Leone, Liberia, Mozambique, kini pinje mamoko. Notelo nyaka jolweny mawuok e pinje mamoko. Omiyo en ng'at malich ahinya e weche mag manyo kwe pinje mag Afrika to kod e alwora mag. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigana machal kamano. Kik idhi mabor kwa duogo, wantiere kod sigana machielo bedo kwa gombaka kod kocha mar Gor Mahia Queens. En ng'awa to Gor Mahia Queens en tim machal nadi. Osebedo kotugo kuom higni marom nadi. Jotugo ma entiere kanyo wuok kanye, gitugo ligi mane gie sani. To gin ang'o kendo motenore kod weche mag tuke mag wakeni e pacho ka. Omiyo kik idhi mabor, tok yweyo machuok wadonje mbaka machielo. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chieng'. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 415# to get ungamo la dhambi. Jumani erogo mar nyithindo. Yeshi.
redio ni televisheni, magazetini ulimwengu mzima. Asiyependa neno la Bwana ni heri ameze tembe. Wechegi chando chunywa yaejo Gabriel yaejo wa anwa enirach achich achach Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Beikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa dak eforeto wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Logi lui! Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Nya Koromogi hero kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro poden maro imore pile ka pile chieng' tich abich. Wan gi thuolo mar yango mago matimre e pewe mopogore opogore ahinya to weche mag tuke. Wayango ni mago ming'eyo kod mabende pod ok iyango makare ahinya to gi weche mag tuke motelo ne giko dira, nikech giko dira wantiere kod mathoth matimore. Tinde osnyaka fwenyo ni tuke moko itugo chieng' tich abich aeto wadhi ngeso waneno kaka en. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod wendo madwano mondo wagogo mbaka ahinya to kotenore kod tim marwa Keini mar Gor Mahia. Bende ing'eyo ni Gor Mahia nitiere kod tim mawa Keini miluongo ni Gor Mahia Queens. Bende ing'eyo ni otugo e pacho ka. Bende ing'eyo ni entiere gi iluongo ni level motuge. Ting'eni ni jotugo marom nade. To ka Gor Mahia uluongo gi dho ma joma chulo ni chor timbe. Mit ka en bende en min timbe koso sebedo machal nade. Wantiere ka endi kod kocha mar Gor Mahia obedo kwa kode mbaka Masi Odhiambo. Kamano Masi komido thuolo mar mondo mi los kodwa machiegni e Ramogi TV machiegni chenro mar oimore. Mana kinyalo yango ne oganda kata nagi manini sani Masi to kanye gi gweng' momolo kucho to in kocha mar Gor Mahia kochakre karang'o kwachako gi kanya. Erokamano ahinya odiochieng' ma kawuonago en morna mar chopo kae. En odiochieng'na mar 2 mar biro ka. Kuom nyinga iluonga ni Masi Odhiambo. Anya bondo sakwa Kosinjo. Kamano. Yes, an coach, an goalkeeper trainer coach. To kendo sani an act kama team manager and safeguarding officer mar Gor Mahia Queens. Erokamano. Ng'eni thoth ji osebedo mana ng'eyo Gor Mahia ni Gor Mahia en tim mantiere kod tim ma joma chuo kendo Gor Mahia ma ji ong'eyo ahinya. Kata kamano pok ging'eyo ni nitiere tim miluongo ni Gor Mahia Queens. Gor Mahia Queens ni obiro wacho ni obiro ler karang'o chakore motegno karang'o to sani otugo e lig kidieny mane. Erokamano ahinya. Gor Mahia Queens sani wan gi higni 3 nyaka ochakre. Ne wawuok kwanza e Div 1. Sani ma en season wa mar 2 goyo NSL. Koro wagoyo Super League. Kamano. Super League po wuok e to wadhi e Premier League. Kamano. Yes. Koro iwacho ni ugoyo NSL. NSL kugoyo wang'eyo ni NSL timbe mag chuo wang'eyo ni sani wantie gi Migori Youth, wantiere gi miluongo ni Mofo, wantiere gi 3KFC. Nyalo nyiso ni seche mogoyo NSL utugo mabor marom nade e NSL kaindi. NSL opoge di kinye diriyo. Wan gi group A gi group B. Koro wan Gor Mahia Queens wan e group A. Mabor mwadhiye en Nyahururu to gi Mombasa. Kamano. Yes. Kamano. Ng'ato nyalo wacho ni Gor Mahia Queens wacho ni sani en higni 3 chakre nade. Ne un gi jotugo adi to nyaka sani untiere gi jotugo adi. To nyanyiso ni kidieny ma jotugo motugo ni untie gi higni machal nade kochakre higa marom nade to e team no wantiere gi nyithindo manyiri koso moko bende gin jotugo ma seche moko gin mine.
Erokamano, timwa nochakre nwachako gi under 17. Koro kane wachako gi under 17 to ne wang'iyo ni under 17 tie jowa moko wuok e skul nikech wan gi be nyithindo mabeyo ma sani king'iyo sani nyiri goch ahinya to ne gin gi talents. Koro mane wang'iyo ni nego wago beyond 17. Koro ka nitie jo 18, 19 and 20 mosetieko skul go to join wa. Koro Gor Mahia Queens kae nwachako ka wan ji karibu 22. Koro kane wan ji 22 wasebedo kwa tugo ma ing'e ni be jatugo ka tugo to kochopo end season to bende ing'e jomoko duong'o dhocho. Koro kane moko dhi ma wadong to jomoko chako manyo kamachielo nikech ing'e ni football kigoyo ki maybe aim somewhere jo fitina bende ng'eny iye kanyo makoni we ateri kama. Koro kano bedo kamano ne nwaduogo ma team noduogo bed gi joma tin. Later on waduogo mwa find other players ma koro sama wuoye kodi ni wan gi jotugo 24 kamano. Yes. Kamano, dhano nyalo wacho ni Gor Mahia Queens ni kotugo ng'enyne ang'eni koro entiere Nairobi kaendi. Nyalo nyiso ni home ground nitiere kanye, to ng'eny tuke musetugo sani nitiere wacho ga ni nitiere first leg, second leg. Okongo chaki home ground mar Gor Mahia Queens nitiere kanye. Ntie jomoko manyalo dwaro ng'eny to godo gitugo kanye wadwa ne ka gitugo. Gor Mahia Queens home ground ne wan mokwongo ne wan kane for the last 3 seasons mwasebedo kwa tugo kamoro ni Makongeni grounds. To bang' Makongeni grounds nomuki nikech nomuk gi ni gigera affordable houses mwa shift to kamoro ni Calvary. Entiere Kayole. Koro kanye masani en kaka home ground marwa mwago mpira. Koro Calvary Kayole kaendi inyalo nyiso moko kuom timbe ma bende utugo godo gi sani nikech ni wacho no pog divisions wacho no pog nyadiriyo nitie unudhi nyaka Nyahururu ben komachielo koni utugo nyaka Mombasa. Moko kuom timbe maseche moko nitiere Nairobi kama utugo godo to kata man Mombasa kata man Nyahururu ma bende nitiere godo side achiel mopogweni. In total 122 teams. To kaka ing'eyo ni division 2 sponsor is a challenge. Koro ka wan gi 12 teams ma kanyo wantiere gi Mathare United, wantiere gi Gor wan wawegi, wan gi Barcelona wuok Nyahururu, wan gi Bandari wuok Mombasa, Mombasa Olympic, Diani, gin 12 teams. Koro so far first leg nyorumo ma last weekend but one ne watugo gi Mathare. Mane unfortunately ni walose 1-0. Koro next ngeso kiny wagoyo game wa mar ariyo mar second leg. Ma watugo gi team moro ni Gitodhwa. Wuok Kiambu. Gor Mahia Queens en team mosebado kanyo kendo ang'eni kocha bro yango no magadier nikech tuke magitugo chien kaendi ne gidhi unbeaten ni wacho ni go ng'ato nyadibich molure. Ng'eni league ma pacho kaendi kigo ng'ato nyadibich molure mano points 15 ma molure. Kocha mar Gor Mahia FC e pacho ka bedo ga gi pek iwacho ni nitiere liet moro mar bedo coach mar Gor Mahia FC. Bedo kocha mar Gor Mahia Queens nade liet moro bende nitiere expectation mar dhano keto ne Gor Mahia ni ka wantiere jomoko wacho ni Gor Mahia en team no be ni ka season orumo to idho ndege. Liet no bende nitiere Gor Mahia Queens gi sani kama tuge. Mana kaka ni wacho ni Gor Mahia en chuor timbe. To wabe kaka wan joma nyiri gi keto wani wabe nyaka bed min timbe. Koro pressure to nitie kamora moro kanyalo wacho ni Gor kende ema nitiere gi pressure. But Gor nigi gimana learn from Gor nyaka nadonje Gor gin gamna the only 3 words ma en win no. Kinyalo miye kata okgidwa ng'eno biro nango. Bora ni win. Mano to pressure pungua. Kwani Gor Mahia ka wan gi rule number 1 win, rule number 2 must win. Kota mrere fat number 1. Exactly. Kamana waseneno ka opimo koro Gor Mahia chuo gi joma nyiri. Koni wantiere kod fans mathoth maluwo Gor Mahia kamora mora. Gor Mahia Queens bende nitiere gi fans mose chiwore ni wan to Queens ema dwa ni wapaki to kiwacho ni tugo Calvary gin chieng game to chieng no gibiro gipako Gor Mahia. Mano tanyalo nyisi ni for sure fans mag Gor osega bedo kaluwowa. Kendo mane wan tugo ginene Makongeni ne gijabiro ga ka game ma chuonge game ne gijaluwowa ga. Ma anyalo wacho ni gisetemo nikech kata samoro be ginyaga kelo nwa rabolo tugo chamo samoro gikelo nwa pi wamodho koro wahero gi ahinya. Koro samoro mabe team ko lose kata draw nikech ndalo moko kanyo ka nwachako league nwachako gi draw mang'eny be wamiya paro ni kidogo
Nokibiro. But team kachakore jaga bedo kamani. Ngeni ka podi manyo tielo nikech kukelo jotugo kamoro achiel uchako. Tielo nyaka manji nyaka godro mano. Nyalo penjo ni en Gor Mahia Queens. Jotugo wuok kuonde machal nade nikech ka en team makoro ngeni koro tingo sura mar Kenya duto. Kendo kutugo wachna koro tugo NSL kidhi Mombasa ng'edo jotugo mabeyo. Kidhi Nyahururu mano en masawa mapiny Kenya jotugo mabeyo. Jotugo mantiere Gor Mahia Queens giwuok kuonde machal nade. Onywando wacho ni jo Kenya duto iye koso jomoko wacho ni Gor Mahia ka kor ng'iyo ka Gor Mahia joluo mang'er Gor Mahia. Kidhi Shabana en mar joma wuok Kisii machal kamano. Kidhi 3KFC mar joma chuo gin mar joma sawa. Chal nade team ni intiere gi jotugo machal nade mowuok kuonde machal nade. But anyalo wacho ni team mar Queens en very unique nikech wa accommodate everyone. Nikech team wa kanyo wan gi Mukamba, Kabodia, wan gi Okuyu, wan gi Shemeji, wan gi Mukale. So en team mobedo o accommodate everyone. Yeah. Ka wang'iyo weche motenore kod kaka itayo team machal kama endi. Dhano ng'iyo ga ni kaponi team tugo e Kenya ka. To ka wadonje team kaka kabeni watugo ne Gor Mahia kese moko diga manyo sei mar jatugo pen koro kabiro Gor Mahia be antiere gi future na weche mag football. Nitie moko kuom jotugo mosetugo Gor Mahia Queens gi higni 3 gi mosedo thuolo mar dhi national team kendo tugo ne Kenya nikech sani under 17 nogo ka World Cup under 20 be nye manyo dhi World Cup wantiere gi national team. Be nyacho nitiere jotugo moko mantiere Gor Mahia Queens mosedo thuolo mar call up mondo tugo ne national teams. Anyalo wacho ni nitiere last year World Cup qualifiers under 17 mano bido nwa golo jotugo 4 mano present wa as Gor Mahia Queens. But unfortunately not we make their final squad to make trip. But gimanyalo wacho en gima duong for that call up mondo wabe wakwano kaka Gor Mahia Queens wan ge certain players motimrok nadi modonjo call up to under 17 of which mano miyo wa good pathway ma jotukwa koro nyalo ng'eyo ni kara yo onego gi work hard. Kawan. Koro mogedwa ni mondo wayang ne dier ni Gor Mahia Queens tiere kod jotugo adwa ni mo director mara oketnie duol mar moko kuom jotugo matugo Gor Mahia winja ne ni to ginto giwacho nang'o. Doreen Achieng' Obiero, Anfield captain mar Gor Mahia Queens. Atugo midfield. Nyinga en Riaga Betty Akinyi, an player mar Gor Mahia Queens. Atugo right full back. Gor Mahia Queens asetugo chakre last season. Ma season na mar 2 Gor Mahia. Okay, kaluwore gi kaka nabiro Gor gi sani opogore nikech ase meet gi different coaches. Antiere gi experience moingo kaka nadonjo kae. Gombo ni chieng' moro achiel an benda mix step adhi malo. Mapod ntiere school ma play football. Anyalo ajgi ni kik gininde talent. Kama ka ginyalo tugo football no gigoya. Gituga gibro chopo kamoro chieng' moro achiel. Anyalo ajgi ni giendelea gi talent kik gibede. Koro magneno kanyo ka jotugo mag Gor Mahia bende wacho ni gintiere gi lek mana kaka seche mituge kocha to wacho ni an kaka adwa ni seche moko adhi atugne Arsenal adhi atugne Barcelona gin bende gintiere gi lek. Coach seche be nitie gi jotugo ma pod nitiere kod gombo mar dhi nyime kod loso talanta magi. Nitie jomoko ma seche moko ng'eto wacho ni en to koa kato seche moko higa kata no seche miyudo nyithindo mathindo ma nitiere kod wacho ni gin gi lek mar tego were margi kod talanta. Handle gi kanang'o nikech koro nyinjo ka nyathi manyako no ncho ng'isa ni an tadwa ni mondo adhi atug ne Real Madrid. Neno ka lek ne nitiere malo kuch. Ere kaka iloso kodgi aeto ijiwo gi mondo kama gichako no gisud godo mbele ka gimanyo gima gidwaro e ngima. Wajawuoyo ga kodgi kwanyiso gi ni jok ma nikech team ka wantiere kak mana kaka iwacho no wan gi joma be hikgi osesongo to gi jok moko mabe matindo makore ka ibiro kaka jatugo miwinjo mowuoyo no. So most of the time advice ga ni ka ing'e ni in gi midwa dhi kamoro. In the first gimonego ibed go onego bed ni manyo passport and you work hard and discipline is paramount. So gik moko adego kisebet gi pachi kaka jatugo miyot nikech ka dok chien kanyisi ni jotukwa mabe ng'eny gi nobedo drop to no gibedo drop because of passport. Koro mane gima sega bedo kanyiso gi ni kini jatugo ma ing'e ni nitie kumidwa dhiye nyaka train hard discipline nyaka bedi to be nyaka bed iikri gi giki. To moko mabe ikgi osenwang' ma be koro kaka wacho ni senior players ginto sani gima watimo ga
ntiere ga coaching course ma kobiro to wadwaro ni warwakgie ma after 2 years ama after 1 year kakoro ginene kakoro mpira oseromo dende nikech ingeni samoro nyalo chopo time ma chunyi gombo but del to tamre so koro players be kailago be waketo gi e route mar coaching department kata referee kata physio. Yes. Pek mane mantiere wacho ni coach nyithindo manyiri nikech joma chuo nitie gi pek mag giwegi kaka iko gi ne opira kaka iloso kodgi kaka itimo negi fitness training ang'o gik machal kam pek mane mantiere e weche mag koro iko nyithindo manyiri in ka koro iko gi nwadhi go game pek mage ma bedo ga iye ka. Okay, gima nyalo wacho ni pek ma bedo ga en ga joma nyiri retention. Kamano. To samoro nya yudo ida ka kokuot makata gimo kuot ne bende onge koro nyaki duogo kama idog ne piny but rok ni dog ne piny ni koro hingi nikech be ng'ama nyako bende ka iwe awe na nafas you won't work with her. Ya koro ntie sama inya kete ni mai koro en such teach mai en such ang'owa sama wanyalo make jokes nikech bok inyal tiyo kin serious all the time. Yeah. To waneno ka talanta nitiere ng'enyne kidhie skunde mag primary king'iyo nyako mane under 17 mano kadho ne nyathi ma ja primary mano wuok e skul moro sea kuno tin kata kamano ne ja grade 9 tineno ka ne achiel kuom jogo mano ting'o piny Kenya ahinya kinde mane jo under 17 manyo dhie World Cup. Talents gi thoth gi iloko gi nadi mondo mi gikonywe nikech iyudo ka seche moko nyithindo manyiri ka gibiro under 17 under 20 manyo gitu kendo koro talents gi lal. Ang'eni lek ma untiere godo kata in ka intiere Gor Mahia Queens seche migomba gi kocha mamoko ma otelo ne piny Beldin gini gibiro ga ng'iyo kaka untiere gi talents gi urito gi nadi to uyudo gi nadi kukunye nikech ang'eni seche moko igoni simo an gi nyara moro kama ong'ego mpira be onyalo biro kaka utimo recruiting ma talent kendo uriteni gi moro. Okay, gima nyalo wacho mokwongo anyalo chiwo kongole ne coaches wa mag Harambee Starlets and Junior Starlet because that opportunity momi exposure magimiyo nyithindogo mondo gitimrok nadi gibi gitugi and then bang'e gima kendo wachako watimoga kineno ni ananyalo recruit jatugo makele Gor Mahia Queens but Gor Mahia Queens ing'eni Gor Mahia pressure is too much so sama asekele matugo tame okabiweye kaman I link her gi team monyalo fit because I believe ka en lwetwa gi okrom samoro nyalo bedo ni maromo wadgi to ndalo ni pok ochopo mar bede Gor Mahia Queens koro ntiere team moro maybe kama Talanta FC I will fix her there koro mane kaka watimo recruitment marwa matini seche mitugo tuke kaka wachni seche moko tuke mag primary tuke mag secondary untie gi jomoko mantiere kor gwenge kucho mawuotho manyalo ng'iyo mar mondo mi okelne Gor Mahia Queens. Yes, man ingeni Gor Mahia as a whole, abro achani Gor Mahia as a whole nikech en senior no cover those 3 categories youth plus queens. Gor Mahia ni kamora mora. To samoro kanyal dhi ground. But iwinjo kigoni sim coaches, numa be ka yudo player moro kama inyalo kele ober saidi to wayie no bi mondo wanene. Koro kober to wakawe. To kober nikech onge jatugo maberach. Koro ko maybe ober to kunyal fit Gor Mahia Queens e koro kwa link with another team mo nyalo donjo mondo talenta ne kikto. Kama ningeni piny Kenya ka endi team ma iwacho ni team osekwongo tugo World Cup en mana mar nyiri amiyo kiwacho kindike historia ni team mano kwongo tugo World Cup e Kenya en mana team mar nyithindo manyiri kata wacho ni wakeini masani kwa gik makamagi timori ka coach Kibet Pitno ka achiel kuom nyathi misetiego miseloso tiende osudo kendo chopo kama chal kama endi iwinjo ga nang'o ten advice mane minyalo miyo jomoko manyalo dwaro bedo kocha mag nyithindo manyiri nikech kadhi e kor gweng' kuchocho iyudo ka team nitiere ma en gi boys team en gi girls team lakini ng'enyne ok gimako motegno weche mag dwaro tego nyithindo man gi talanta manyiri ahinya te weche mag adhula inyalo wacho ne gana. Okay, gima nyalo wacho ni ne coach Kailano kik all nikech onge be gima biro marahis. Koro ka that's connection nikech maybe kanyalo wacho ni kong'eyo ng'ato to enongo uwezo. Football ka en konyruok. Inyalo goyo simu ari nyalo manyo ni an gi nyathi moro makama anyalo konyruok nadi. Koro the moment mibro wuoyo kata mibro wuok ni kama
ntiere ng'ama bro timruok bro winjo ywak mari to bro neno kaka konyi. Come on. Koro kik waling to be kik wabed wa give up. Come on. Yeah. Chako timo kiot kendo dongo team bende okiot. Gin challenges make moyo nyawacho ni ka Gor Mahia Queens sani untiere godo ma iparo ni kaponi odin ka to los ka to bobeda chiel kuom tima bende koro donge pacho kan kecha ngeni kose chopa ka koro leku kaka sana no kamuntiere table kacha un namba 4-5 kaluru tugo game ma weekend ko chopa Premier League marwa keni to koro ngani koro kendo pressure chaki imedo yiene match koro gin pek mage masani tiere tayo team ma Gor Mahia Queens gesa ni ma team ni tiere godo. Okay, challenges manyalo wacho ni nitiere sani en mana gik moko matindo nikech onge kumonge ga challenges but koro wa work on them nikech gima sani koro dong kacha manyalo ni challenge tu mantiere Gor Mahia Queens kacha en mana maybe to allowances tu mangi gima neno ni challenge ma sani wan godo nikech king'iyo kata equipments ma watiyo godo we have them yeah kata tint but we have them yeah kamar koro kiwacho wacha allowances ngara nyalo wacho ni kara opira ni chudo kama ntende manyeri nitie seje moko ka gidhi go ball ka giwin tingo mathin ma ginyalo yudo to ka ngato tugo seche moko ka wacho ni ka durumo nitie gimoro ma ginyalo yudo mathin ok nyalo bedo gimoro maduong' ahinya kata mang'eny but be Gor Mahia step level na ngato wacho nyathino dhi tugo kucho kara konyo do siling 10 moro ka durumo kata allowance moro ka gigo opira. Yes, Gor Mahia Queens sani nitiere gimoro at least at end of the month nitiere gima jotugo yudo ma ok onyal bedo ni owuok non kata tinte ni gimoro koro and also ndalo ma koro wadhi e game kaka koro kiny wan gi game wan gi chiemo maber ma jatugo wuok koyieng ka dhi go mpira alafu bang game bende wan gi transport allowance yeah koro mano koro ngato nyalo chani akatugo to nitie gimoro mayudo ka watieko team ni e higni seche moko 2 kata 3 mabiro ineno ko biro bedo rang'iny machal nade kaluwore gi kit mokwongo talanta ma un godo kaachiel kod sir manyalo biro nikech jomoko seche moko pok owuok mondo obi ong'i ka Gor Mahia Queens tugo nikech pod ok ging'eyo ni entie ineno to kende Kenya kaendi tugo ma wakeni ok osemi pek ahinya wang'eny ne mana Gor Mahia ma joma chuo to wadhi AFC Leopards to wadhi Shabana to kwa kanyo to wan Migori Youth to wan wacho nango wantiere Mara Sugar king'iyo kaka sani opang higni 2-3 mabiro no ka team nyalo biro chopo kanyo kaluwore gi kit jotugo ma intiere godo gi seche moko wacho ni path muloso mar mondo miolu for the next 2 years team ni kata for the next 1 year nyalo wacho kamano nikech kulure gi kaka mpango mantiere office nigi the full support wan gi full support mar office yeah koro kalure gi mpango kaka office opango kodwa wang'eni mbele kanyo weche dhi bedo mabeyo nikech wan ombi marwa en waidh Premier League wan pod wan gi geno mar idho Premier League to kaponi kaka wachako ni Nyasaye kotelo to bro chopo kata watiek namba 2 wadhi e playoff kamano mano en ka Gor Mahia Queens go monya kwaro mga jonga dwani mondo mi thuolo wachni mogik minyalo wacho ne johera mag adhula ahinya to mondo giwuok gi pack team seche ma Gor Mahia machuo tugi nche weekend mochana neno ka pichni moko mano wuothe mbui neno ka gibiro ndara to un bende ang'eni ko dwaro sir machal gi mar joma chuo inyalo nyiso gi ang'o seche ma koro kaponi chuo tugo kaka koro chuo tugo Jumapil kiny dong ginyalo ng'ado ndara gi bi wacho nango en grounds man wiel gi nying Calvary mondo gikonyo yudo points 3 yeah en gima nyalo wacho katieko ni ne mafans mekwa wasegoero kamano nikech usega bedo ka giweyowa yeah koro uendelea kamano kinyu bi u support nyiwa kinyu tugo ma Calvary Kayole opira en saa 7 and then mogik kendo ka wacho ne wan uniform ba kaka Gor Mahia Queens wan gi nafas maduong' sana warwako well wishers warwako sponsor manyalo dwaro biro konyo team mondo wadhi nikech ka wayudo kaka wanyalo konyo ka wayudo sponsor maber nyithindwa gi nyalo medo winjo maber moloyo
Erokamano Masio Odhiambo kuom yudo thuolo mar mondo mi otwa kodwa mano kocha mar Gor Mahia Queens. Winjo ka kiny odiochieng' ma kiny gintiere kod tugo Calvary kacha ka intiere gwenge mag Nairobi, inyalo yudo thuolo mar mondo mi ne. Erokamano Jaruso Jangisa Ochieng' Emmanuel Amos ni coach an Green Army Chief ayie ni Gor Mahia sani gibiro bedo kamoro amora. Queens bende gidwa siro motegno mondo mi ochopie lig maduong' ma pacho ka. Erokamano Willis Odembe bende wacho ni Gor Mahia Queens en achiel kuom timbe masani dongo e pacho ka, kendo ka Gor Mahia maduong' en chor timbe ma bende biro mana bedo chor timbe. Erokamano Willis Odembe kuom ote machal kama. Nyakwaro magunjo gi magiwacho kanyo maduong' en ni gin bende giyud joma nyalo siro tim mondo mi obed motegno ochope rang'iny ma joma chuo nitiere kaendi ka gitugo lig maduong' ma pacho ka. Ka wadhi nyime, klab ma Gor Mahia momako thuolo mokwongo e chung' mar klepe lig maduong' ma pacho ka KPL biro rwako klab ma KCB chieng' Jumapil tukgi magi kodira gi geno madhi nyime gi points 3 machwalo gi machiegni kod okombe. Komachielo klab ma Nairobi United mane yudo ka tuke mag CAF Confederation Cup orumo duogo e tuke mag lig kama gibiro rakore gi klab ma Bidco United chieng' makiny. Shabana biro rwako Tusker pap Magusi e kinde ma AFC Leopards biro tugo gi Posta Rangers e pap Manyayo. Murang'a Seals biro tugo gi Bandari ka Kariobangi Sharks rwako Mathare United e pap ma Police Ground chieng' Jumapil. Joloch season mokalo Police FC biro tugo gi APS Bomet ka Josukari Mamara biro tugo gi jolweny ma Ulinzi Stars. I expect the boys to be lively in this game and fight for the 3 points because we really need to get some point to increase our confidence. So this match will be very important for us to win it. Honestly, the boys have really tried. Getting 25 points first leg so far, it's quite a job. As players, we are ready. We know the task ahead of us, and we haven't been performing at our expectations, but tomorrow we want to give our best to see that we get maximum points. Yeah, it's a big lesson for us as a team and as players. We know the task ahead of us. Kapod wantiere tuke mag KPL, jatugo Joy Rungu matugo ne klab ma Murang'a Seals ema ombe nenore ahinya kuom gonde moseloyo tukegi. Irungu ma en jaloyo nyaka sani oseloyo gonde 13 tok tugo tuke 20 lig. Gonde mag Irungu osekonyo klab ma Murang'a Seals ma itayo gi kocha Osborne Mande bede thuolo mar 5 mokwongo e chung' mag timbe mag lig. Polo Odhiambo Koth matugo ne klab ma Ulinzi nitiere thuolo mar 2 mar jaloyo mang'ula e gonde 9 ka jatugo Felix Oluoch ma Gor Mahia, Humphrey Aroko ma Kariobangi Sharks gi Philip Wasai matugo ne APS Bomet duto ni gonde 7 ng'ato ka ng'ato. Having scored 13 goals, it is a nice feeling. I think every player would love to have such goals, and I think it has come out of the effort that I've managed to put during training sessions. Zenye pia coach amemanage kuniongezea, kunipea the tips on scoring, because I think hata ukiangalia our head coach was one of the best midfielders in his career. So I'm looking forward to working more harder, because I think ni pressure niko nayo, because now the pressure that I have on my own is I want to make sure, God willing, each and every game I do something. Either I score, either I help my teammate to score, either I do something positive that helps the team to manage to get the 3 points. Nyakwaro mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko chenro nen mar Oimore. Bedo kod sigana mathoth weche manyien manwakelo ni kaachiel kod gin kanye manen sigana ma General Opande mokelnwa kod Walter Nyambaga kaachiel kod kocha mar Gor Mahia Queens Masio Odhiambo bende twak kodwa kendo yangonwa ni Gor Mahia bende nitiere gi tim marwa keini kiny kik wemo kichopo Calvary mondo mi sirgi kipako gi bende gibi e lig mamalo ka Gor Mahia chuor timbe mano tim ma joma chuo osebedo katimo. Mane mokelo e giko mar weche manyien moikoni odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa ne en Liz Otieno. Ubedi gotieno mokwe kaachiel kod giko dira mogwedhi.
شمال مماتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة